Odiochieng' machielo nyakwa Ramogi ma koro ni wadonjo otieno mare kendo waikore mar kelo ni weche manyien mag OIMORE kokalo e Ramogi TV. Tarika prayoko dang'wen nyakoro mgajwang' dweno mar abiriyo ganario prayoko adek waikoni mathodero kamano kuom Ramogi TV mondo miyo nyisi mago motuche pachoka. Motuch oting'o Azimio la Umoja One Kenya koro wacho ni gidhi kuyo kod chunje oganda manyo wito ngimagi e kinde mag ng'anyo kendo ng'anyo machieng' tich adek manowinjo bed ni dhi timore koro en odiochieng' mar kuyo gi joma wito ngimagi. Nyakoro mgajwang' en odiochieng' ma bende ochwale doho jogo manomaki mago ma bende moko jondiko kaeto moko gin josiasa ahinya motende kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Odiochieng' ma kawuono aneno kotergi e doho nyakoro mgajwang' ka bende moko wethuolo kamoko to pod odinegi e odang'ech. Kinde no manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende chiwo ler ewi weche mancho timore e dala wuode manitiere kare Nairobi kama olero kwan bunde ma familia mage nego ka bende ento wuono wacho ni sirikal lawe. Koro mgajwang' Jakom LSK mano kanyo Rick Theory bende koro golo duonde ka wacho ni piny Kenya koro chomo kama koro chal ka gima tenda ng'enge donje pacho ka bende obila itiyogo marach e tayo piny Kenya. Weche nitiere mathoth Lydia omiyo nyakwa Ramogi koro nyaka ikre ne yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV odhiambo ma kawuono. To mana kaka piny nyakwa mgajwang' machao kod wechego mwamiyo pek. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta e twak mare gi jofwambo wacho ni pok ong'eyo ketho mare ma omiyo sirikal donjore kode. Ogai mar riwruok mar okinde ma pacho ka koro wacho ni piny owacho mar William Ruto duoko Kenya e loch marang'enge. Pacifica Nyakirari Ochogo sentenced to serve 10 years. Dayo moro e gwenge ma Kisii, Nyare, to kod nyakware otwe jela bang' doho yudogi kod ketho mar toko oko wang' nyakware ma jahigni 3. Koro mogi bed thuolo mar tudri kodwa e namba 3600 ka yorunwa ote mari kanyo kata mane Facebook gi YouTube, Twitter bende wantiere. Facebook marwa en Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle Ramogi TV KE. Kibedo thuolo timiyo wapachi kotende gi weche manyien ma waiko ni odhiambo ni jaloko maru ilongo ni Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati. Nyinga Lydia Okeyo. Machiegni nyakoro mgajwang' machao kod mago mag siasa riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro loko pache wi ng'anyo ma giselano ni koro biro timore tich adek mar jumani. Azimio wacho ni koro gijiwo jo Kenya mondo miyo obi ochung' gi chunje mag jo Kenya ma osenegi e ng'anyo. E ote ma Azimio pedho riwruogno wacho ni gibedo kod lalruok kendo ng'ado ni koro gidhi timo rapar ne ji ma osenindo midhiero e lwet obila. Azimio yango ne gidhi timo chokruoge e gwenge ma pacho ka. Bende gikwayo jo Kenya mondo miyo wuogo kod duto ka giting'o misuma kod maua. Misumago ibiro moki kendo maua ibiro pedhi e kuonde ma oganda nitiere kaka ranyisi mar rapar ka bende lamo ne jo Kenya ibiro tim. Riwruogno bende okwayo jodolo ni oyie oket tenge tich abich ngeso gi Jumapil kaka mago mag lamo mag rapar ne ji ma osenegi e kinde mag ng'anyo. Koro mgajwang' kwa sudombele ni manen jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ochiwo ler ewi kwan bunde ma familia mare nigo. Uhuru yango ni yawuote ariyo ni kod bunde maromo 3 moro ka moro mopogore kod wach mane owuok kuom sirikal ni familia mare ni kod bunde maromo 23. Oyango magi romo mare kod jochung weche apisi mare e boma ma Nairobi. Ndalo manok bang' jomoko manokoni gino bila monjo dala wuod mane ni jatend piny Uhuru Kenyatta e kar dak ma Karen ka gidwaro seto i ot mar manyo bunde mane gikoni familia Kenyatta nigo ataro mar chik. Okang' manenore kamano wang'o Uhuru Kenyatta. Uhuru koro wuok mar chiwo ler. E twak mare gi jochung weche, Uhuru olero ni yawuote ariyo ni kod bunde 3 moro ka moro, ka mokwongo ni kod bunde 2 kido mag pistol kod machielo motiyo godo e tuke mag dwar,
to machielo ni kod bunde 2 kod pistol achiel ka nyathine manyako to koni onge kod bunde moro amora, ka bende olero ni bundego duto gin mopuodhi. Uhuru okoni ne obwok e kinde mane wuode ogochone ne jomoko mane ni kod nyamburko mani kod namba ndikruok mar piny Sudan ma milambo monjo dalane, kendo ni ne gionge kod oboke moro amora mar doho, kolero ni nyaka sani onge wuode moro amora moseluongi mondo odwoki kata ochiw ler e wi bunde ma gin go. E twak mare Uhuru lieko kama: iya nowang' kendo ne achwanyora. Kaka janyuol iyi nyaka kai ka iwinjo ni omonj nyathini. Weche mag bunde ma iwacho e familia mara gin mana mag makruok. Sirikal ok dwar chikore tir. An gadier ni ne gitemo keto bunde kod yedhe mamero ji e dala wuoda mondo gimakrego ni oyudgi e dala wuoda. Kopogore kod yawuote, Uhuru okoni okang' mar piny owacho mayo min gi ma bende mikai mokwongo senge pacho kama Mangina Kenyatta jorit mage koro chune mondo mi opogne mage owuon, ka koro medo kod moko magimanyo kigin. Uhuru owacho kama kenda lieko: kane pok ogol jorit ma Mangina, mokwongo nen gi jorit 30, kama notelonegi ni lemo mar chief inspector. Nogol jorit 22 modong' gi 8 ma bende koro nyocha duogo maete. Uhuru luwo ni piny owacho ni kod paro makoch kod moko kuom ohala mag familia mag joka Kenyatta, ahinya to mar Brookside, timo dhi ataro mar chike mag uso kod nyiewo mwandu mapacho ka. Manen jatend pinyno bende olieko ni oseyudo maling'ling ni piny owacho chano monjo moko kuom apisa mani kod lemo mamalo e piny owacho mondo lok ni ene modugo monjo apisago mag sirikal. Okwedo bende weche ma josiasa masiro piny owacho sani koro sikogo ni ene mosiro tend Azimio e weche mag bago ng'anyo e pacho ka. Owacho kama: alieko. Weche ni asiro ng'anyo mag Azimio mako dhoga. Asiro gi mondo ayude ang'o? Awuoro ka chiero mithiedho e magawi. Nyaka josiasa ma an ema namako badgi koro lokore koda. Kata obedo ni pogruok e kind Uhuru Kenyatta kod William Ruto ne onyenyore bang' mosruok mane obedo e kind Uhuru kod Raila Odinga tok yiero mag 2017, Uhuru wacho: alieko. Ok anyal konora ni adhi Ruto. Kogochona ni odwara to abiro dhi, nikech en e jatend piny mara. Nadhiga ir Moi kod Kibaki kinde ka kinde mondo asom rieko. Daher nyiso Ruto ni telo en gima kalo. Otim gima ber ne Kenya. Kata obedo ni ne ok asire yiero mokalo, en tije mar tayo piny to ok mara. Uhuru okoni ne otimo kaka chik dwaro kendo chiwo telo gi kwe, ka mor mare en ka jo Kenya oriwore kendo piny Kenya obedo gi kwe. George Bati, Ramogi TV. Yoti ng'ata nonka penjo kani to jatend piny tiyo ng'edho luo manade dimbo wechego. Ing'eyo ni iwacho ni sama gimoro donjo ni to nyalo wuoyo gi dhok moro amora. Mogo e ngero. Uhuru Kenyatta okoni chiero mithiedho e magawi nyaka joma nomako lwetgi koro lokore sani ibiro kuwe wang'e. Wadhi mbele. Wadhi mbele nyaka Ramogi ng'iyo motende kod weche mag duol mochung'ne kata riwruok mochung'ne weche mag okinde pacho ka Lydia, mondo wang'e ni gin to giwacho ang'o e wi weche. Koro mga jon jatend riwruok okinde ma pacho ka Eric Theuri owacho ni piny Kenya koro dok e kinde mag loch marang'enge kod tiyo gi obila e rakore gi jo Kenya ka koro gitiyo gi teko mathoth kendo mako jogo monge kod ketho. Theuri nowuoyo e doho e kinde mane moko kuom josiasa mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance manomaki ochwal e doho kama nodonjnegi kod ketho mar siayo oganda mondo mi oriwre e ng'anyo juma mokalo. Please, can you walk out there? Ne en odiochieng' mane thoth josiasa mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance manomaki kaluwore gi ng'anyo manobagi e pacho ka juma mokalo nochwali e doho. Jatend riwruoge mar okinde ma pacho ka Eric Theuri oseo piny owacho kaluwore gi kaka sirikal osebedo karakore gi oganda, kowacho ni piny Kenya koro dok e loch marang'enge kendo itiyo gi obila e thiro ratich oganda. Oseo kwan malo mar oganda jo Kenya ma osebedi ka imako kendo itero kuonde ma kata familia magi okia kama oko imako gi obila maonge kata lepo ka irocho ratichgi ataro mar chike maturka. Okwayo piny owacho kod bedi obila ma pacho ka mondo mi otine jo piny to kik giti jo piny, ka bende oyango ni kwan jo Kenya masani odinegi e ute twech medore ka thothgi itamo e bond ataro mar chike maturka. Theuri ne wuoyo e doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi e kinde mane ochwal jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch kod MCs moko aboro e doho kama nodonjnegi gi ketho mar siayo oganda e ng'anyo. Jotelogo nowe thuolo gi rambun.
Jod bura ma Kilifi South Ken Chonga, Speaker ma County ma Kilifi Teddy Mwambire, kod jario mamoko ne owe thuolo gi Doma Mombasa gi rambun mar omenda mar siling 100,000 ng'ato ka ng'ato, kata omenda maching mar siling 50,000 e bura mano ochwal nyim doho kitudoge gi nyayo ng'anyo ma juma mokalo. Doho miyo gi chik mar go report kobila nyaka chieng' tiek yalo buchgi. Jandiko e yor mbui Paul Njoroge bende no ochwale doho ma Watamu kamano donjnegi ketho mar bedo kod yedhe mameruji bang' ka nomake kinde mane en yweyo e gwenge ma Watamu e kaunti ma Kilifi. In the best interest of justice, as the court directs release of the first respondent from custody forthwith and without any conditions, the court directs that the respondent together with others are going to cooperate with the investigative agencies. That's a point of law. I can raise it at any. Jatend kweth mar Mungiki Machon Maina Njenga kod jomoko ariyo nochwale doho ma Makadara kamano donjnegi gi ketho mar bedo gi lweny makoch, ketho mane gitamore. Kata kamano doho no odagi weyo Njenga thuolo ka koro pod ibiro medine nyaka chieng' ma ibiro winje burano kendo. Jopiny pod medo sundo sirikal mar Kenya Kwanza kod kweth mar Azimio mondo obed kod twak mar manyo kwe e kind jo Kenya. Matimore ka Azimio chano ng'anyo machielo chieng' tich adek Jumani nyisi ni twak pod omedo lwar e Luanda. Ramogi jafwambo mar Walter Nyambaga miyo waler kinde ma Azimio wacho ni twak kata ng'anyo margi dhi bedo kinde mar kuyo kod jogo kata chunje ma osewito ngimagi kinde ma ng'anyo. Lure kod ng'anyo moluongi kod tend Azimio tich adek jo manyien. Luro nitiere ni twak kin jatend piny William Ruto to kod tend Azimio chalo ka gima pod tek mirito go koth. What sense does it make to meet with people who are already committing acts of genocide? The demonstrations will be on Wednesday. We have said it will be one day on Wednesday. Judole kanisa mar African Independent Pentecostal Church of Africa, Bademaho Marokak, koro kone jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo bed kod twak mar tieko ng'anyo. Maratipo mokwako piny Kenya, maket gi lweny mar 2007, 2008. There is a better mechanism to address these particular issues, not banning the nation, because we must show the whole world that Kenya is peaceful. Judolo kwedo kanise machiwa gola mag lamo, ne jo siasa maleo gi golo manopil mach, ahinya to e kanise. Sometimes the church is a little bit sleeping because the church can also change the society. We should not at all the time wait for the government to give us share bursaries. Judolo magen CCK Badema Kisumu bende omedo sundo gai mar Azimio to content Kenya Kwanza mondo ket Kenya nyime mopogre kod siasa mag erruok kento kod ichlit. A national conversation is critical as a panacea for peaceful transition. We are rightly of the view that respect must also be earned by good behavior. Jodolo go ochayo bila kum tiyo kod teko mathoth kuom jopiny ka koro gipedho gi udi mana ka mwanda. Polise muneno gieki nitie jomoko kuomgi manodonjo e tich maonge luongo. Koro gina gi criminal character. To koro koyudo thuolo ma en gi bunde, to koro criminality character no wuka. Tikia kake ne police moro wuok e ode. Ikia order mano oyudo. Mane gima kwayo jowadwa madhi e demonstration ni nyaka une. Un bende kudwa nwa konyu e lweny ni nyaka ubed gi kido maber. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jalan migao mararita kwe Profesa Kithure Kindiki okoni onge ng'anyo mabiro timore chieng' tich adek kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Kindiki olero ni apisas magarita kwe oikore mar biro rakore kod jo ng'anyo machano rocho kwe pachoka. Kindiki mano lose gwenge ma Kiseri anosiemo kweth maketo serikal tesre wi siasa ma okoni rocho kwe e Thurka. We will not allow people to hide under the guise of political rights and the freedoms of our constitution to cause mayhem and bloodshed in our country.
on Wednesday. We are ready for them. We will deploy from 1 a.m. We will make sure that no hooligan, no criminal, no looter gets his way. Let people do their politics peacefully and in a civilian manner. Let people do whatever they want peacefully. Wasuro johale kaunti ma Migori ywago lal mathoth mag yudo e kinde ndalo adek mag ng'anyo e kaunti no. Idwaro mondo piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance obed kod twak mar tieko midhiero makoro kwako piny Kenya. Ramogi jafwambo marwa ma Migori George Juma miyo ler mathoth. Ng'anyo mar kwedo piny owacho mani obagi e kaunti ma Migori ndalo adek ma juma ma okalo oweyo oganda mathoth e kaunti ma Migori kod lal mathoth. Ka opogore kod jogo mane owito ngimagi kaachiel kod jogo eko madonyruok e kinde mar ng'anyono, johala mathoth e kaunti ma Migori be ywago lal. Wayudo hand to mouth to koro ke ibire jua kali to samora igo tiagas makata kaka itime maonge biashara ok dhi mbele. Mada mane tie dukno lo teyo ke duka mayepo onge business ma dias it out this business obed start still te. E kinde ma ndalo adek mar ng'anyo, chenro mag ohala duto ne olor e chuny boma ma Migori. Gin bende koro nyiso ni jo ala ok ne obedo kod nweng'o. Ana painter marangi sama wuok gokinyi kadhi amanyo kuma dang' ayude e biro nena nyalo loso kaka siling 2,000 kata 1,000 luwore gi kastembe kaka giluongo dichieng'. Moko kuom johala tanya johala go matindo wacho ni koso nweng'o e kinde ma ndalo adek mar ng'anyono omiyo moko kuomgi ne onindo kata kech e utegi. Nindo gi nyithindo ndalo adek no kech makata chiemo ok ginyal yudo e yo malong'o, kata kaka nyalo dhi nyiewo sukari ne nyathi onge. Kata mana chiemo ok anyal yudo malong'o nikech ok ondika ajajwa kadi. Jojo Tieno men makanika e boma ma Migori wacho ni odiochieng' ka odiochieng' onyalo yudo omenda maromo 2,500 kata moingo mano e odiochieng' ka odiochieng' e tijeno. Kata kamano omenda ni ok nonyal yudo e kindeno mar ng'anyo. Asaloso 2,500 to mado gari pada los ma gari pada los pesa mani nyalo alafu tinga 4,000 nyalo kala 2,000 tegemea sama be kala 500 business mar yo kali ne ok ja predict dong. Otieno wacho ni kata mana nyamburko mane onego bedi ne oseloso nyaka sani pod okwame kama olos nyamburko no ka wege nyamburko bende ni ng'ute. Kisamo customer gari okethore 3 days ok nyalo go gari donge chiemo nja adwa loso gari mondo bi mi kaw kala tools kama dhi loso ng'ato gari ok nyal losore kich kibire dho ndara ka to police ng'ata kata mangeneno kirige dho ndara ka ng'ata kata maneno gin very wild. Ywak maka mae bende ogol kod Charles Ochieng' men jatwang' lewni kaachiel kod uso lewni e boma Migori mawach ni ng'anyo mano bedo ndalo adek juma mokalo owe kod pek mokalo. Kane Ruto pok odonjo telo to ne waloso kata siling 5,000 kata siling 10,000 to nyaka ne Ruto donjo mangima chak bet matek sani de jalo kata siling 300 kata mo siling 500 koro pesa no ok nyal yude kibari ok ibiro dich to ok yud pesa no. Koro chandruok medo chandruok ewi chandruok ma ok wang'eyo taito bende hope ko miwa ing'eni ka beno miwa hope ni berberi hope ko miji ni gini kino bira ber karango eno siko mani dwe manyien higni 2 mabiro koro wang'eni ng'ama odenyo dwa dak higni 2 nade kodenyo higni 2 koda odo survive nade. Johala gi wacho ni pek mar ngima ka oriw kod ng'anyo koro kelo negi pek mokalo e yore gi mag ohala. Waneno mana ka koro ochako gi up down. Ng'anyo ma ji ng'anyo gi midenyo ok ni ODM kata ni Azimio doge to sama ji denyo ja ng'ato kata denyo ibed ja Azimio ibed ja Kenya Kwanza doge denyo gima president nego tim odwa garam mar ngima piny. Kata bed ni giywago lal, johala gi wacho ni gisiro ng'anyo mondo lokruok koro bi e pacho kae. Juma, Ramogi TV, Migori. Wasura ne koro wang'e mabende otendore kod weche mana mag ng'anyo go ka wuok kuom josiasa bang' winjo pacho oganda mawuok e kaunti ma Migori kuom gima ng'anyo osemiyogi thuolo mokalo. Odhi nyaka Ramogi Jwang jalocha jachung' kom mar jatend piny e duond burano mar Safina Willis Otieno koni jatend piny Kenya William Ruto owinjo bede lai manyime e kwero bila moyangore ni hinyo jopiny. Otieno mabende en okil otwak kata twak mare gi Ramogi TV wacho ni Ruto owinjore tang' ahinya ni mar doho mar piny mangima ICC menyo kaka otayo piny kaluwore kod bura
mane osemake kuno. Jatelo no jiwo twak e thurka e sama weche medo bedo matek e kind jopiny. Kagi puoyogi kara nyiso ni gin ema ne giorogi. To kaka gin ema ne giorogi, nyiso ni kara gisayo ahinya gik matimoregi. Tibiro luongi, ng'eni jatend piny nosega luonge ICC. Mano penje weche mag neki. To chal maero pod en kuro. Ibiro luonge chieng' moro noduoke penjo. Ni to gima notimore Kaluoni, gima notimore ne oganda Luo, en wach mane? To ne oganda wa, an gima dwa wacho, liudu nosene Uganda. Liudu ma nam cha, nosene Uganda. Ei nam mar Lolweni. Jo thurwa chunygi kik tho. Ma wabiro luongo polise gi, joma notelo negi, gi sirikal ni joma nitie iye, mondo oduoke duoko ni. Kok en Kenya ka, to gibiro duoke e doho mamalo ma piny ngima, mar ICC. Ni tang'o momiyo nuwuok mondo dhi uneg oganda Luo e yo manunego gieno. Twak to nyalo bet e kindgi ji ariyogo. To lakini twak maduong' monego timre Kenya ka kawuono, ok en twak mar kind OIMORE miyo jakom Raila Amolo Odinga gi William Ruto. Twak maduong' monego timre en twak e kind sirikal gi jopiny. Kawang'iyo duoko mar nonro ni thoth jo Kenya ok mor kod kaka itayo piny Kenya. Makalore kod duoko mogol kod kambi nonro mar Infotrack atamalo 72 mag joma nokawo pachgi koni piny Kenya ok ni kare. Gikoni ma en kaluwore kod pek mar ngima, onge mag tije, dhier kod telo marach. Tamalo 85 mag jo Kenya to nyiso luoro kaluwore kod idho mar nengo chiemo. Akoro giso jatend piny Kenya William Ruto e wi midhiero momako Kenya. Moko kuom joma koni piny Kenya dhi marach bende oseyo jo bura kaachiel kod jotend migepe kuom rem keto kenge mong'ith mag reso Kenya. Nonrono bende oyango ni mana tamalo 22 mag joma nokawo pachgi ema osiro chik manyien mar omenda mag 2023-2024 mano masiro meto mar osuru ming'ado kowuok kuom oganda jo Kenya. Dakika 21 nyakoro mgajuang bang sadek marotieno chenro eno imore wadhi mbele gi weche kumanyien kata kamano ethuolo bende winjo bed ni wayueyo kapok wadhi mana kaka pilang nwago kodi mbaka winjie pache nyako tendo gi magi mwai kone chenro ni maro imore jojati. Lydia dir makende ni nwakwa pacho ganda koro kaka nwagwelo pache nyako Ramogi ma moko kuom paro ma wan Councilor Francis Obwanda wacho ni amor kod kaka jakom mar LSK loso motegno kuom telo ma thurka madhi marach. Adier makende en ni telo en gima biro to kalo kaka jatend piny machon Uhuru Kenyatta onyiso masani William Ruto. Kauru mos kaun kod Lydia George, Kenya dhi kamarach lakini Nyasaye ema mondo mi okonyo no jelo mteule wacho kamano. Tuti kardinal mar Migori wacho ni mor kod Azimio kuom chungo ng'anyo ni mar ng'anyo ne osechomo kamarach wan kendo pokoi wacho ni jiranda nche nonegi gobila kendo pokoi Kenya kasano miyo ng'anyo ohinyowa. Rolex Odhiambo wacho ni ntiere County 001 na mano Mombasa County wacho ni weche siasa tek kendo wachomo dok e sirikand Moi lakini warito next direction koya kuom Raila Odinga mano pach Rolex. Joseph Achieng wacho ni ntiere ka nano waka ntiere Kibraloa Karen ron sirikal pod dhi galore. Joseph Oduoro wacho kanyo ni ntiere kodwa kendo ng'iyo weche gi achiel kachiel ka ntiere boma Nairobi. Gima diere ni Uhuru Bekoro gichako luwo wuoro sirikal mar Ruto Gilange Medema Kotenga Calvin wacho ni ntiere Rodiko Pany Oturba wacho ni Azimio otio maber kuom chungo ng'anye pacho ka nikech joluo na isando malit ka owuok e lweto bila. Mago gimna moko kuom ndiko ma wayudo Kenya Ramogi ka wang'iyo joma bende moko mamedo chwalo na ote margi anoka Pastor Komborwa wacho ni antiri kadim ong'er Ramogi wiko Kenya mangima. Kenya kidake to itue mana okanda nikech ok ing'e gima biro timore bang' thuolo machuok. But gi Lydia jotendwa maluongo ng'anyo gi be giriwore gi jopiny koso gin to gipondo ka jo Kenya ema dhi ndara kendo hinyore mano chieng' jakosege penjo kamano. Kasto noka OIMORE kanyo un gi Lydia sedonjo kendo neno malera ahinya
Weche manyien usomo yo makare osama japancha wacho kamano. Nyonga Junior wacho ni ntirende wa pacho dala wacho kanyo ni okwane jodito maeno Ramogi TV tieno makare ntire kodwa chendo makakumu Junior kantire Kirindo Kas Gunga Mbita wacho kanyo ni jatend piny Kenya kodobila tiyogi tend piny Kenya tiyogi obila marach wang'eyo ni ma en sirikal mabende no kwedo pend chike ganario gapar harakamano nego giti kod chike yo makare basi lokendo kawuok dala mar Suri Karungu wacho ni mwalo do nam kanyo Ramogi TV ler kendo chopo negi yo makare bende aneno ote mar Oginga Francis kaentiere Kanyada Marindi wacho ni en bende osechekin kaka pile aneno ka bende Fredo Suru wacho ni ka ng'anyo en mar nego Uganda moloyo te piny Luo to kara onge tiende mondo mi wang'any Raila bende osekedonwa ahinya wacho ni entiere Dandora Phase 2 Maslina Diambo wacho ni entiere United Kingdom Ramogi TV chopo ne en bende achiel kachiel Ogola Siala wacho ni pesa mar Kenya sani value ne odok piny kech kayo ji onge pogruok e kindwa gi jo Zimbabwe ndalo mag Mugabe koro nyaka koro wanen mariek Nyasaye emong'eyo kaka wanago manluongo ni Kevin Otaro wacho kama notice ganjo baro bero wacho ni Ramogi TV mora mokalo kendo amora sana go ganda Azimio kuom chungo ng'anyo ni mar oganda ne tho ahinya. Wakoyo nyakora mgajuanga noka japenga chiel maya Bom Center mano makaluga wacho ni en bende en kodwa nyaka giko oyo matinya nyakora mgajuanga kata kamano kete mana kera Ramogi TV nikech kodwa ntiere kod mathuoth mago mane waiko ni chendo ni maro imore kaka mabiro ni Kachoro di omeango Dayo majaigni prochiko gi familia mare dhininde koyo bang' wedene mukode. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyakoro mgajuang'ero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV. Kawadhi nyime nyakoro mogong'ane matimore doho mamalo ma Kisii ogolo ng'eto mar tueche jela kuom higni 40 ne Maina Ochogo ma oyude gi ketho mar lodho oko wang' nyathi matin ma jahigni 3 Junior Sagini. Maina wadgi Sagini. Mano mamina siong'adne tuech makamano bang' rumo mar burano. Da Sagini manyinge Raila Nyakerario otwe jela kuom higni 5 ka OIMORE manyinge en Pacifica Nyakerario to otwe jela higni 10. Sagini nolodho wang'e tarik 13 dwe mar 12 higa mokalo. Sentenced to serve 10 years imprisonment.
However, for the first accused person, who was a muscle behind the offense hearing, he is sentenced to serve 40 years in prison. The consequences of their actions severe. There is not enough that this court can do to restore the victim to his previous condition before the tragic events of 13th of December last year. However, what this court can do is to assert itself in the kind of sentence befitting in the circumstances. Wadhi mbele nyakona mga juang dao moro ma jahigni 90 dhi ninde koyo kanyakla kod familia mare bang' kanyo muki ode ewi lwenje laro lo e gweng' ma Oyuenge North Mugirango e kaunti ma Nyamira. Magdalene Bwana ywak ni kata obedo ni oonge kod ler mar doho ni winjore mukode. Obila ne obedo e sach timo tim makamano kendo ne ok girese kata matin. Logno maro moe kochiko yangore osebedo kod ywaruok e kind miyono kod nyakware chakre higa 1986. Nyakware nyinge Matthews Muga wacho ni lobno en mare. Okang' mar muko dayono ne ochwanye jogweng' ma ochwe omonjo dala Matthew kama ne giwang'e udi 2 kaka yor chulo kuoro. Miyono ma wacho ni osedak e lobno kuom moyo higni 50 dwaro ni mondo sirikal okonye ni mar en owuon nyoko yudo chik moro amora mar doho motelo ni muko mar ode. Komanda mar obila ma Nyamira East Elizabeth Wakuloba to wacho ni obila no luwo mana barua mar doho. Gari mokwongo noting'o polise. Gari mar ariyo noting'o ji. Gik mane gibiro muko wago. Mar adek be ne nigi ji. Ka gitundo dala to giluoro dala to gichako mana muko ot. Ne gimuko ot mane wantiere, gimuko jikon, gimuko udi te nyaka mag jowuota udi 11 mane jogo muko. Anapo mana taya. To taya ni en taya manade. Tapo mani ngong. Ya ye. Alikuwa na tarimu. Ago kok. Ya ye. Taunega zango ya atima ngo. Atima ngo. Onge ngawi. Ngong. Ngong. Ote migoyo. Ote mituomo. Yawa. Ya sirkal masane. Kata odhi e court ni je baba wiye tek. Baba kura dhi e court. Okura dhi e court. To ka pok no wadhi e court gokinyi jogo no mondo ka 10:30 gimoro gichako mana mukowa. To sirikal ge ma pesa ingo. Kata chief ma area ka onge. Poka nene nyaka niliingia hapa saa 12 jisejaona hiyo chief. Ong'io motenore kod weche ma otudore kod lamo en moko kuom jodolo kwedo chike ma ichano chuogi mag gayo kaka itayo kanise ma pacho ka. Od bura mar Senate nogwelo jokanyo mag dinde mondo mi gichiw pachgi e wi okenge mag luoko sekta mar kanisa. Jodolo Margaret Wanjiru en achiel kuom mago mane ochopo e nyim od bura mar Senate. Jodolo mag kweth lamo motelne gi Dr. David Owuor bende nochopo e nyim Senate malero adieri e wi kaka gitayo lamo. Gima nonyiedhore en okang' ma kanise masani omako godo chung' motegno wi honni ma giwacho ni timore ne ji ma ochopo e lamo magi. Should the religious organizations be allowed to operate in mountains, rivers, caves, where there is no network and nobody sees? So the network, the security agencies you are looking for could be further away from where the activity of that church is. There are so many people who are suffering in major hospitals in this country. They wish to come to your services. Yes. They have never got this opportunity because of their condition. Have you ever visited them and conducted these miracles? That we have other miracles that have taken place in this church. And as the bishop also said, when it comes to miracles, you cannot be in control. And that is why when it happens, even Senator Veronica has mentioned that it just pops up. Now, here I have this little girl here who was a cripple. Where is she? She's coming back. It's okay. It's okay. It's okay. Just continue. Yeah, she was a cripple,
And I think there was even a collection of funds for operation. And then when she was prayed for, then she was healed. She's walking now. Wasura ni nyime nyakora Ramogi uoge mutende kod weche mane odhi nyime e wach mar od bura mar Senate ewi kaka itayo kanisa wadonje weche mag rombe mamoko piny Kenya oseloso chenro mar tiegruok kata curriculum mar klas 10, 11 kod 12 kendo rito mana go chapa buge ne jopuonjre. Mane oyang kod jata tije mar duol mochung' ne loso chenro mag somo e pacho ka Profesa Charles Ongondo mano twak e kinde romo mane okelo kanyakla jotend migepe mag somo e Afrika mar twak e chenro mag somo makoro biro gero nyithi Afrika. Judith Omondi nochopo e romono kendo miyo ler ewi wachne. Ne en romo mar twak ewi kaka inyalo los nyathi Afrika e yo ma onyalo yudo go tich e pinje maoko maonge midhiero moro amora. Ma oyiengore kit chenro mar somo ma pinje Afrika miyo nyithindgi. Piny Kenya ne obiro kod chenro mar somo manyien manyaka sani osegikie lemo mar grade mar 7. Ma oyang ni nyalo bedo konyruok maduong' ne nyithi Kenya e yo mar ndikruok e gin kaachiel kod yudo tich mapiyo. Jata tije mar duol maloso chenro mag somo e pacho kae Charles Ongondo okoni gitemo matek mar loso chenro ma iye lach mondo mi nyathi Kenya oyud rieko kod lony mar tich. Oyango ni giseloso chenro mag puonjo jopuonjre mag grade mar 10, 11 kod 12 ka Ongondo koni mabiro bedo chakruok mar neno picha kod olemo mag CBC ne nyithind Kenya. As we talk now, the curricula for senior school have already been developed. The curriculum designs for grade 10, grade 11 and grade 12 are ready for implementation. And as we talk now, we are at the phase of developing curriculum support materials. These include books, include electronic material, include digital material. Next year by May, we shall have books, electronic materials and digital materials for grade 10 available, readiness for the curriculum. Duol mandiko jopuonji e pacho kama bende ne oyuorie romono. Ne okoni gisetiego jopuonj moromo mabiro chwalo somo mag senior secondary. For senior secondary, the teachers currently teaching in the senior secondary, the first bunch we had about 30,000. This is not a one-off training. It is held in a continuous basis so that our teachers will be able to get the competencies required. They will be able also to gain the pedagogical knowledge required for them to teach. Jagoro maungirore migao mar somo Beatrice Nyangala ne okoni gin kaka migao mar somo gikore mar siro kit somo manyien mar CBC. Through this curriculum, through the sum content of what we know, we should have something to export to the West. We should have something that enables us to drive the research agenda. Kit somo mar CBC oketo mise mage nyalo mar japuonjre e tije lwedo, mijingo mar kwero rach ma oneno kod rito ratiro mage kind mamoko. Magi e moko kuom gik maromoni dwaro ni oketie tim e pinje duto mag Afrika. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok moro ma ok mar piny owacho ochako ayanga chenro mar kedo gi keny ma oyiw kod gamo iye ma oyiw e kind jopuonjre manyiri e skunde mantiere chula Rusinga kaka yor konyo jiwo somb nyathi manyako. Chenro ogeto jopuonjre manyiri e skunde duto mag sekondar mayudore chula mar Rusinga e kar chung od bura ma Subanok. Jafwambo marwa Ali Abich miyo waleno koya e kaunti ma Homa Bay. Kedo gi wachie ma oyiw kod keny ma omondo e kind jopuonjre manyiri e alwora mar Nam Lolwe oyudo mijingo bang' riwruok moro mok mar piny owacho ma ong'ere ni Dream Believe Repeat ochako yore mag reso jopuonjre manyiri e lwet achudhe manyalo rocho sombgi machwe keth ngimagi e chula Rusinga. Kwand nyithindo manyiri magamo moyiw e kaunti ma Homa Bay gi sani ochung' atamalo 23 kendo en achiel kuom gigo ma omiyo riwruogno chako chenro mar chiwo puonj kod jolo jopuonjre manyiri e skunde mantie chula Rusinga. Gini nabirogo nikech nyithindogi ne bedo ka giweyo skul. Gimomiyo ne giweyo skul nwayudo ni ne giweyo skul nikech ne gimako iye kendo ne gi drop out of school kendo moko ne nyuomo kapod tindo. Koro mae manomiyo wabiro gi this organization. Achiel kuom gigo mamiyo moko kuom jopuonjre manyiri donjo e obadho kendo nyalo wuondgi kod joma chuo en rem yudo taulo mag ria ma ginyalo tiyogo ka gidhi nyime kod chenro mag somo ma riwruogno bende kedogo.
Sanitary pads wachiwo nwachako gi kama sengre kana wayudo apartna manomiyo wa period pants magero wako. Twadwaro jok manyalo winjowa mondo come up mondo konywa kaka nyalo provide us with these things. The schools are there. They can take them direct. Ilongo ni in kind. Ginyalo miyo school direct kata ginyalo kelo no office twatero ne nyithindo ge school. Moko kuom jopuonj madongo e skunde manie alworano okone mano yo kende mabiro konyo reso jopuonjre manyiri e lwet chuo moko mawuondogi kendo chwe ketho ngimagi. No matter how hard the situation is, they do not have to give in to short-term handouts, some little money, some help here and there, and forget the bigger picture and the bigger goal. Those handouts are just for that moment and then, but they could easily get pregnant, drop out of school, and go back to the very poverty where somebody like Dream was trying to salvage them from. This team has brought in various people to show the importance of partnering with others. Ka jopuonjre manyiri giwegi wacho ni chenro makamano miyo gi mijingo mar somo ka giloso ngimagi makiny. Wachung' kiwan gi duondwa mondo watim gima ber ka gimidwaro career ni gimidwaro koro puonjowa kaka inya identify career midwaro. Kimeniwezesha kujitambua, kujua mimi ni nani, kuelewa hisia zangu na kuelewa jinsi ninavyoweza kujiondoa katika mambo mengi ninapojipata. County ma Homa Bay en achiel kuom counties ma pod ni kod chandruok kaluwore kod nyithindo matindo manyiri magamo OIMORE wekini magidhi nyime kod chenro mag somo. Gine makoro miyo migawo ni chako chenro mar duoko piny kwan OIMORE e gwenge mag Rusinga. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruog Joluo Mombasa jiwo dongruok e kindgi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wadhikadho wa nam chumbi nyakoro mgajwang riwruog oganda onagi e kaunti ma Mombasa mideo ni Ramogi ne obago nyasi mar wako ya pis jatelo manyien manyocha gi yiero mano matao gi thuolo mar higni 3 mabiro. E nyasi no riwruogno ne olero moko komo kenge magisegoyo nyaka ne gichak riwruogno ma motelo ne timo mana solro ne ji ma owito ngimagi kata jogegi. Joja oko miwaleno koe kaunti Mombasa. Ne en mor kod miel e alap machangamo refineries kumonagi e kaunti ma Mombasa ne obago nyasi mar rwako apis jotelo manyien manyocha gi yiero e riwruok midendo ni Ramogi Welfare Group. Kae, riwruogno motel ne kod jakom Ishmael Ochola ne olero kange magisegoyo nyaka ne gichak bedo kanyakla gino mokoni sani bero ngima onagi modak Mombasa ma jokanyono. Ramogi osendelea wasebedo gi gechewa matimo usafiri madhi nyaka otero marehemu dala obed kanye wabede kaka to sauka to gechewago iolo mnamo kende to tero ngato dala. Sani eri wan kod sako Ramogi Mombasa sako bende wasechako kendo sani eri nyaka mine mauso mena yudo kaka nyalo kopo pesa matin to logo mena to duoko. Ne ochakore gi basis mar liel igni 19 chien, lakini kane wadonjo to ne waneno ni liel ok nyal bet agenda en gima nitie, alafu ne waamua ni wayaw sako kawa yao at least bro yao wiji mondo ji ong'e ni nyaka ji save ogol ji e paro moko mane ni welfare tije mana tich tero liel dalacha. Tend riwruogno mani kod kidienje 17 e ute bura duto 6 e kaunti ma Mombasa bende koni lengo margi en rakore gi midhieche makidek juko jokanyono kaachiel kod chiwo thuolo mag timo chenro mag dongruok. Adwa loso kod jok miluongo ni professionals, gin bende adwa na ketgi kanyakla mane legacy manyalo we Mombasa kama oganda luwuoth kanyakla kendo giyud gik ma giyudo kapod wangima, kik giyud gik moko kokethore ka wan wasea. Wadwa ni mondo me wabed gi hol marwa manyalo konyowa, wadwa ni mondo me wabed gi Ramogi Mombasa, wadwa ni mondo wabed gi
gi education fund mar nyitindwa ma joluo kech wadwa ni wapuonj nyithindo wan machon ne wan engineers wan gimadongo kabisa lawyers unini koro sani onge nikech wadok chien korka yuto kendo kawuono adwoko ne jakom mar Ramogi erokamano kuom kelo wa nyasi ni ma waromo kaka wan jotelo mogwel gi moyier mondo walos yo moganda wa nyalo songo mbele. Wadwa keto daraja mariwo wa kind Luo Council of Elders, elected leaders mane county assembly gi executive to kod welfare mar Ramogi gi joluo madwa wuotho kodwa kamoro achiel. Sani oganda Luo oriwore maber. Agombo ni next time ka ker kata maduong' biro Mombasa ka mondo party mabro timre obed maduong' malom makawuono ni mondo nyis oganda Mombasa go oganda mamoko ni joluo oriwre. En nyasi ma bende noyuore gi jotelo mopogore e kaunti ma Mombasa manonyiso mor margi kaluwore gi okang' ma onagi okawo mar bedo kanyakla. Huu ni mfano mzuri sana, so tunafaa makabila mengine tuige huu mfano wa Jaluo wa kuleta unity pamoja. Mwenzako akiwa na harusi, mwenzako akiwa na matanga, tunashiriki pamoja. Ndio maana leo tumekuja kumtawaza Bwana Ochola kama mwenyekiti na kiongozi wa Ramogi. Tumekuja kusherehekea kura ambayo ilipigwa kuchagua viongozi wa chama kikubwa cha Ramogi. Sisi viongozi wa Mombasa tuna ukabila, ndio maana tuko hapa sote. Tuna support hii kikundi cha Ramogi na tunawaombea Mungu waendelee hivyo hivyo, kozia tu wamechukua ni kubwa sana. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro jiwo mondo mi pinje Afrika obi kanyakla mar bero chike matayo omenda mondo korka nyuolo chiemo ne pinjego. Gachagua mulo sero malalruok mar pinje wi tie mar chiemo, wacho ni chenro mar omenda mano matie pinje Afrika oketo lwasi maber mar dongo pinjego e yor chiemo. Okoni midhiero mar keche pod medo hinyo pinje mag Afrika. Romono manobagi e boma mar Rome piny Italy loso e weche mag chiemo. Was officially launched at the Food System Summit in 2020 and linking them to wider health programs. In today's session, to harness this opportunity for systemic change and research. We have embraced financial inclusivity by creating a 10 billion Kenya shillings fund for the Hustler Nation. The Hustler Nation are the ordinary people who are the majority in terms of food production. There before, there has been a great challenge in accessing affordable credit to enable farmers to buy inputs and to buy the right certified seeds. As a result of that financial inclusivity to the people at the bottom of the pyramid, many farmers are able now to produce food and produce the right yield. Tamalo prauchiel mar oganda thoro bedo gi tuo madang'ni mar paro tok dhi rutaya, gino makori kelo kod koso bedo gi ng'eyo e yor kungo omenda motelo ne dhi rutaya. Magi oyangore e kinde mag tiegruok manobagi gi bengi mar Lesson Group ma higa to puonj godo oganda moloyo to mawuok e alwora mar Nam Lolo e chenro mar tiyo kod omenda moting'o kungo kod nyiewo gigo mochuno e kende. Chenro no ywa riwruoge mopogore opogore kaka mago mag mine kod mamoko. We have been able to go through very informative material. We've been able to look at the tools that they need, and we hope that this is the beginning of something that will encourage people to think very critically about how to just get deliberate in their financial planning. And we are also seeking that this will be the first of many such engagements. As we look to spread our footprint within this particular region, we see that the coverage is, there's much that could be done. While also with financial literacy, financial inclusion for women, mon mantiere
e gweng kata mantiere e yore gi mag tich e migapni mopogore. Ere kaka wanya miyo gi financial security? Tere kaka wanya puonjo gi kendo be e wi financial inclusion in terms of savings, in terms of loaning, in terms of budgeting. Nikech kapok wachako wacho ni migape ochung'. Tere jomotelo ne migape gi. Ere kaka gimbe girango yore mag keno gi, yore gi mag go kwano gi gik monego be ni timore programs gi, to kato bere kaka be girito jok matiyo kodgi. Retirement is a big debate, and debate maduong' sani. Nikech iyudo ni nyithindo be ai sikul, konego be nochako pango retirement ne 20 years to 25 to 30, ngato chopo 30 years kata kapok obedo employed. Pok oyudo kata the first 10,000 mare. Koro is a big debate mewang'iyo ni nyithindo, ere kaka tong'wa package nyithindo gi. Thuolo machielo nyakona Magajwang' wakao yueyo kata kamano pod omedo mana goyo kodi mbaka erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. George Bati ntiere profesa mar mbalariany ma University of Nairobi. Mano Profesa Tom Mulali. Wacho ni ntiere kodwa e chenro. Amora ahinya wacho ni isebedo kinyiso oganda ni joma winjo Ramogi TV gin joma jonyadhi. Gin joma mata. Joma mata. Koro joma neno Ramogi TV sani winjo kaka koro jomata. Kawana nya Profesa. Aya, wantiere kanyo bende gi neno ote kae Ochieng' Makowete. Wacho no wuoro kaka nyithindo nyaka di ywak ne sirikand ni. To wacho ni sirikand ni chal ne riembo gi dereva mochung' chien. Dereva lor dhiro gari. Koro gari ringo kende. Awara wacho. Nevan Sagaya wacho ni Diana dwaro kony. We should honor and respect the old no matter what. Wacho ni kata bed ni enango to ntiere kamoro ma ng'ato kochope to koro nyaka miye luor makata kane ni ywaruok nikech ndalo no wacho ni Diana kinde ma dak e piny odong' matin magi mi chande ne sani okadalo no Broadway obro mana weyo na jok man kanyago. Wacho ni Ramogi ler ahinya kendo wapuoyo kaka ukelo weche manyien gi nambira e uwunja kocha gimoro ahinya gi Ramogi TV. Tabil Juma kan tiere kindo wacho na mora ahinya gi weche manyien gin kanyo gi minode Mori na Tabil wacho kanyo na mos George Bati akoni mos. Kaumos. Rano ka Ben Tamboya wacho ni Azimio tiyo maber kuom chungo ng'anyo until further notice. Police koro ochima bandits tir ema gidigi deal go giwere gi jopiny. Pastor Wood Nyajun wacho ni en bende ntiere kodwa kata kamano wach madawa koro mukode ne makoro makodhoge eno Ben Tamboya kajo ni dhano sani onge oroma modhiera. Dayo no ywak malit to onge joma dewe. Kevin Rawayo bende wacho ni entiere ligingo. Joni police chal ka gimitiyogo marache pacho kao yie ni wadok e kinde mag nyayo. Kaeto Musa Osiro bende wacho ni ntiere Bondo Guba. Ramogi ler keto chopo ni geyo makare. Viviana Uor Madandora Phase 4 bende wacho ni ntiere kodwa ka George Bati. Okila Luoch Majakinanda wacho ni jomotimo timno ne Dayo kuong nikech muma wacho ni luoro menu gi wuono e kandalo ni omede to koro kama Dayo no chope en min ji adi nyiso ni jogo ma otimo timno ywak mar Dayo no dipoka omako gi puoch gi pak ne joluo ma ochako kendo bedo gi riwruok e kind gi Mombasa kocha mor kendo wan gi group mar Ramogi self help group they were branch koni wan gi geno ni wabiro chopo kama jo Mombasa osechope kaka pile iluongo ni Benta Charles ka gichopo to giluongo ka gichopo kanyo giluongo wanyise nyadhi magin penge gien go ka jo Mombasa correct. Nyar kwara sira nene kachi wacho ni piny osiko tok sike wuoro ted piny Kenya eno ka Jena Dongo wacho ni nyatike mwalo Ramogi TV yo kendo chopo no gi yo makare. John Wonya Chula wacho ni gimaliet biro kwe kata mana tende Kenya Kwanza biro manyarumo weche mag ng'anyo to kopo ni mane ma piny owacho nyalo winjo okwa biweyo mano pache bana kaka Austin Ongoko Jawaya Wood Ndiru Kagan wacho ni ulido kanyo wacho ni Dani osedonjo paro ni bende en mana kodwa e weche manyien gi thuolo ni. Nano kamin zoni ya Kaya Kalangi wacho ni bende ntiere kodwa Vitalizo Chieng' Wood Game Karariu to wacho Ramogi TV chopo ne gi yo makare. Piny Kenya wacho ni ok dhi kode maber ahinya makadi poni ma kama kaka dhi chalo Owuoro wacho ni kaka polise monego konja piny makoro lokore jonjore nego jopiny ma kawaida wacho ni sama jotelo to ling kamae
ok en wach maber ahinya. Michael Juma bende wacho ni telo chal ka gima otamo sirikand Kenya Kwanza ok giwinj duond jo Kenya, wacho ni gima otami. Onge gi were mar telo. Brian Formaera wacho ni Ramogi molonwa yo makare kendo ber nandi. Enzo Ragi kawuok e dala mar Atemo, amor gi Ramogi TV, kendo Bernard kawuok Kawasi wacho ni Ramogi rieny. Bernard Opole wuoro ni kare tinde nyamaka maka ng'ato makata onge kethi maki meninde sel. Wacho ni en nyong'o ng'a skul ni Ramogi TV. Otis Nyakwar Nyawade bende wacho ni Kindiki nyakoro ng'e ni kawuono otiyo jomoko kiny en bende kiny ne tiyo nyaka koro gidhi mana mos ging'i weche mag ng'anyo, to kata kamano giwe tiyo gobila marach ahinyo jopiny. Samuel Oyugi mar Oyugis bende wacho ni entiere kodwa e chenro, wacho ni ok omor ahinya gi telo, oyie gi wach mar LSK mabende mano riwruok mar okinde mabende wacho ni chal kagima piny Kenya dok e ndalo mag mudho. Kabende Pitu Chieng' kabuok Bondo wacho ni en bende ok omor gi wach mar Kindiki, wacho ni ng'anyo ema kaponi duonda ema kaponi jotelo nyalo winjo to ema gibro dhi nyaka ochumi dog piny. Jal moro ka watieko kapok wadhi e yweyo ni kaso duogi weche mamoko nyako Ramogi luongo ni wacho ni Ramogi ler kabisa bati gi Lydia Morgi ngero mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta wacho gi dholuo no to chaembe koro donje kizungu wacho ni and most importantly his reminder to the current president ni telo kalo moro ng'ama bro kawe bro yiero timo kamano. To ken gima ber wacho ni wang' kuom wang' keto mana piny muofu. Wang' kuom wang' keto piny muofu, mano ngero ma Lydia miu kapok wadhi e yweyo ni nyako Ramogi. Wadhi e yweyo ka waduogo pona wan gi mamoko koting'o mabiro ni. Tim mar Chipo rito Hong Kong gi geno. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Riuri kodwa kiny e penj laktar ka jumani wadhialo World Hepatitis Day. Dr. Haron Palo mar Equity Afya Kondele biro riure kodwa ka opuonjowa e ng'eyo matut kuom tuo mar kuot mar chuny mana e penj laktar. Sa 12 odhiambo kik bai. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Sonko, karibu kae. Relax. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make chaguo smarter. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
Wadonjo weche mag tuke kama tim mar Kenya matugo tuke mag rugby e kind rawere ma higni piny 20 timo ikruok ne tuke mogik e kindgi kod tim mar Hong Kong China e tuke go mibago e alap ma Nyayo National Stadium. Bang' loyo gi tukgi ariyo mokwongo Chipu koro biro wito thuolo mar tugo tuke higa mabiro. James Opondo nigi ler mar wach. Tim Kenya mitayo gi kocha Katizo Lago nolo points 34 kuom 25 e tukgi mokwongo gi tim mar Samoa ma gin joloch nyadiriyo e tuke mag pinje mangima e kind rawere ma higni piny mar 20 kapok ologi e tukgi mar ariyo points 48 kuom 18 gi tim mar Spain. Ne walimo tim mar Chipu e alap ma KCB Sports Club kama gitimo ikruok ne tukgi gi tim mar Hong Kong China. Kata odoko ni Kenya oselo tukegi ariyo e grup margi, Olago ni kod geno ni rawerego ni kama kare mar gero tukegi ka ging'iyo higni mabiro. The state of things at the moment, then we take what we can get. Got a good camp in Kasarani, and it made us play the way we played. I mean, those are sides which play European Cup and all that, so they're at another level and we're at another level. First, we should know where we are at. Olago nomedo lero ni tiegruok mag rawere kidienje duto ma pacho ka e gino manyalo konyo gero tuke mag rugby ma osebedo ka yulo kuom thuolo malach. Gotten green players, and now you can see from when we started from Bathurst, you can clearly see where they are, which means if there's a lot of guys left over next year, they'll not be the same. So trust the process. Tuke mag rugby osebedo gi ng'ikruok kuom dweche mathoth mokalo bang' tim maduong' mar rugby Shujaa tich oko e tuke mag pinje mangima ka tim mar Chipu bende koro neno matek e tuke mag pinje mangima mibago e alap manyayo. Biro kawo thuolo marom nade mondo Kenya oduog e wang'e e tuke mag rugby? Clearly depends on the resources you have and how much you're willing to put into it. Can take you 2 years, can take you 3 years, can take you 4 years. Yeah, but obviously in planning there's long-term and short-term planning. So in short-term planning, where do you want to be? In long term, where do you want to be? Long term can be 6 years. 6 years, where do you want to be? Again, that is for the union to know. Yeah. Timbe ariyo mabiro tieko e thuolo mokwongo e pool ariyo e tuke mag pinje mangima biro rakore e yudo jaloch ka timbe mamoko biro rakore kindgi e ng'eyo chung' mar timbe kochakore thuolo mar 3 nyaka 8. Bang' wito tukegi ariyo mokwongo, Kenya koro owito thuolo mar donjo e rang'iny mar tugo tukegi ma higa manyien. James Opondo, Ramogi TV. Kuom jonja tugo Alexandra Pope noloyo gonde ariyo kendo konyo tim mar German loyo tim mar Morocco gonde 6-0.